kadhi nyime eni jal moro ma ike ni diere nego ji ang'wen e sub county ma Igembe North e county ma Meru. Ripot yango ni jalno notongo jogo kod beti ka gipuro e puodho kaka jo gweng' wacho ni jalno ma wacho ni wiye owilore ne omonjo chwo ariyo kod mine ariyo e puodho kendo rwako jalo kuomgi ma githo kanyo. Kamanda mar obila e sub county ma Igembe Bernard Bitoko oyango nek ma kamano koko ni ringre jogo tere kano ringre ma Nyambene e kar thieth e kinde ma nonro dhi nyime. Kata kamano jopiny mane ni kod ni mirima mager ne opor kuom jalno kendo nege kanyo. Wakati tulipata hiyo habari tulianza kutembea huko, tukakonfirm ya kwamba hao watu walikatwa wakiwa kwa makazi yao. Alafu wananchi wakaweza kukimbizana na mwenye alifanya hiyo vitendo na wakaweza kumuua. Habari ambaye ningepitisha kwa wananchi ni ya kwamba wasije wakachukua sheria mkononi mwao. Ikiwa jambo kama hilo imeripotiwa kwa serikali, ngoje uchunguzi ipatikane ama ifanywe ndio tujue nini chanzo la hiyo mauaji ilikuwa ni nini. Sasa kwa sasa tuko na watu 5 ambao wamekufa na wamepelekwa maua mochari ngojea postmortem.